Jokanye sekta mar somo kod jonyuol ogolo buok kod seyo kaluwore koda piny owacho koso keto omenda e chenro mar chiwo jopuonjre chiemo e skunde mane budget gi. Chenro no manochakore mokwongo e higa 1980 oyang ni osekonyo medo kwan jopuonjre e skunde kanyakla kod konyo e gayo weche mag ngaji e kind jopuonjre. To makoro ok otengo omenda ne chenro no. Ang'o madhi timore ne chenro no kanyakla kod jopuonjre? Makonyowa kolo wach ni en jalony e weche mag somo kendo apisa mar riwruok mar Fawe bade Masiaya Alice Kwacha. Oimore Alice, idhi nade odhiambo ma kawuono ni? Erokamano ahinya Jael, adhi maber. Ageno ni be idhi maber kamano. Wabende wadhi maber. Ineno sigana ka bende jokanye sekta masomo kanyakla kod jonyuol Baringo osegolo ywak margi. Chenro ni mano mar chiwo chiemo e skul. Nitiere gimomiyo bende nochake. Inyalo mana doknwa chien inyiswa gimomiyo chenro ni nochak. Jael, chenro ni ok en chenro mochakre sani. Chenro ni nochakre chon, kaparo gini nochakre 1980. To nochakre ka ni ichiwo ne nyithindo chak. Nikech ne ni nyithindo nyaka madh chak, giyudie gimoro ma gichamo e skul sama gidhi e skul. Nikech seche moko kuonde ma giaye onge gima gichamo, moloyo gwenge moko motuo. Koro nochak chenro ni kod chak mane imiyo nyithindo ne madho chak. That was gino ne en gimoro 1980. Odhi adhiya kamano ma jonyuol ne mor, nyithindo be mor, nyithindo nigi afya maber. Aeto kachopo gimoro 2009 to koro owach ni mondo koro skunde bende otemie. Ema skunde ochako gimoro ma iluongo ni school based farming. Ma gibedo kod puothe kata gipidho chiemo ma skul nyalo tedo ne nyithindo. Sirkal be ne chiwo pesa moro ne skul mondo nyiew chiemo ka e gwenge. Giyud chiemo e yo moro mayot to gitedo ne nyithindo. Koro wach ni ok en wach masani, en wach manochakre chon to ne en gi tiende. Nikech kuonde motuogo, nyithindo ne riyo kech, seche moko jonyuol owuok, gin gidhi, gitero jamni kama gitere, to nyithindo nie udi. Koro samoro nyithindo ok dhi kata skul. To ka koro nochak wach mar chiemo e skul, nyithindo gi ne yudo chiemo e skul, jonyuol be koro nigi kwe ni nyithindo kodhi skul, gibiro duogo kane gichamo gimoro, kata gichiemo mana dichiel kende. Jael. Mano ni kare. Ka bende kaka iwacho ok en gima nochakore sani, en gima nochakore higni machon to osebed ka ibere kaka higni medo sudo. Maendi bende kopogore kod gwenge mantiere koda oro, mano bende ne ging'iyo mondo omed kwan mag jopuonjre ma bende donje skunde. Magi moko kuom gigo ma bende ni dwaro mondo chenro ni otim. Ok en ena mar pidho jopuonjre, to nitiere gimomiyo gipidho jopuonjre skunde. Ne gipidho jopuonjre skunde mondo koro nyithindo bede e skul. To nyithindo bende bed gi afya maber, nikech nyathi kok yud chiemo maber, to nyathi ok nyal bedo gi afya maber, somo be ok bi somo maber. Koro mano be ne giketo kanyo mondo koro nyithindo gi ka gibiro skul to nitie gimoro ma gichamo, afya gi ber, sombgi be koro dhi nyime maber. Jonyuol be koro baden moro ma paro ni nyithindo onge chiemo cha be koro giongego. Koro nyithindo ne dhi skul mang'eny, skunde be koro ne pong', nikech koro nyithindo bende ong'eyo ni kadhi skul kadhi yudo chiemo. Dibed ni mae nikech kwan jopuonjre bende nomedore e skunde, wacho ni kwan jopuonjre nomedore, kaka gi performance margi bende wacho nodhi mobedo e yono ero makare. Dibed ni mae en achiel kuom gigo manomiyo koro sirkal omedo wachno ni koro jopuonjre osom nono, klese bende koro medore nikech kwan mamalo mag jopuonjre mane odonjo e skul. Iwacho adieri, iwinjo ka jaduong' moro wuoyo kanyo kawacho ni skunde ne koro nyithindo medore, kwan mag nyithindo nomedore. Nyithindo be, obviously nyithindo biro timo maber ka chiemo maber, mana asewacho kamano. Koro sirkal ne neno ni gini miyo skunde be koro yawore, koro ne inwang'o ka skunde pong', skunde be koro classes imedo.
nyithindo ma ok ne dhi skul e mier koro wuok te dhi skul ma kaka iwache no kwan nomedore ma sirkal be koro neno ni gini koro oyawe mondo kete omedre odhi adhiya kata skunde moko kata mana e taonde madongo kaluwore kod kuonde moko ma bende ni piny nikech iyudo ni kata kuonde kaka Nairobi ka nitie estates moko ma nyithindo bende ok yud chiemo maber to samoro be ok gidhi skul koro gino nodhi nyime ma koro orwake kamoro amora koro ne en gimoro mane chal ni ji duto ne chako embrace. Mana kaka iwacho skunde kaka ma Nairobi, mana achiel kuom tudruok ma bende piny owacho oseketo kod counties. Koro counties mopogore opogore bende osebedo ka atayo chendo margi. Kaka Nairobi kendi nitie gima iluongo ni Dishina County, Mombasa be nitiere koda margi. Ne counties ma bende odonje chendo ni, mano bende nyiso ni gin bende okang' ma gikawo mar pidho jopuonjre ok dhi bedo makare? Okang' ma gikawo mar pidho jopuonjre ni odhi bedo makare kabisa nikech inuang'o ka kuonde ma koro ikete imiyo nyithindo chiemo kaka Nairobi ka, ang'eyo Nairobi ka otimre, Mombasa be otimre, koro onego bed ni ka ber to counties moko bende onego chak timo gino endo mondo koro gichiw dishi na county program. Nikech nenore ni sani kaka gima jo Nairobi otimo, giketo jikon moro giketo kama chiegni ma gi sub counties ma koro chiemo itedo kamoro achiel to chiemo ni dhi e skunde. Koro gino konyo jonyuol kabisa kata do bedo ni jonyuol chulo pesa moro matin kaluwore kod kaka wang'iye waneno ni giwacho kaka Nairobi ka janyuol nyalo chulo Sh5 odiechieng' kodiechieng' to nyathi koro chiemo. Koro iyudo ni gino puodho ne jonyuol ting' mar ni nyathi wang' nocham ang'o, chuni ni loso ne nyathi chiemo ting'o dhi go skul. Mar ariyo, oketo nyithindo koro be nyithindo romre. Maonge ni nyathi moro ting'o chiemo moro maber molo wadgi. Gino chando ga nyithindo kabisa e skunde. Kinwang'o ka nyathi moro oting'o sausage to moro to oting'o kata mana gidheri. Samoro nyathi ok chiembe mane oting'o cha ok ocham. Koro chik magi ma koro counties osetimo, aneno Mombasa gi Nairobi. Ka counties moko be ne nyalo kawe, gini nyalo konyo kabisa nikech nyithindo biro bet e skul kendo gibiro bedo gi somo makare nikech nyathi somo ka iye ber, nyathi somo ka gichamo chiemo machalre nikech gibet e klas achiel onego bed ni ngima gichalre, ok onego bed ni moro ber to moro rach. Koro aparo ni chenro ni en chenro man kare kabisa. Alice, erokamano. Bende iwacho ni gima kamae bende nyaka wadog chien wang'e ane to osebed ka itae e yo machalo nade. Onyalo bedo ni ne nitiere koda ng'ikruok moko maka kod kacha e kinde ma bende nitime. Challenges ma bende okwako chenro ni mar pidho jopuonjre skunde gin kaka mage? Chenro ni gima chendo kabisa ka erigo en kaka inuang'o ni seche moko chiemo ma ing'iewo nieni pesa ni ok yudre malong'o nikech onego bed kata ni sirkal kelo pesa ni to skunde nyiewo chiemo. Samoro pesa ni lewo jaeri, ok obi moromo to be samoro olewo kabisa. Kata chulo jok moko ma ondiki ni tedo chiemo ni e skunde. Samoro bedo ni ok odhi mayot kabisa gi jopuonje e skul. Koro chendo kabisa, chiemo samo be nengo gi dhi malo to pesa bende ni piny. Koro mago nitie kanyo, miyo chenro no samoro ok timre moriere. Alice, achiel kuomgi bende nikech aneno kata pichni mantiere e tipo kanyo, wang'iyo kit chiemo ma thothne imiyo nyithindo, mchele kod oganda, inya yudo ni en nyoyo, inya yudo kanyo ni en kuon moro kata gi oganda. To achiel kuom mise ma bende niketo en kanyo gi dho oswayo giwacho ni chakula bora, ok bora chakula. Chiemo miketo ni king'iyo wach mar balanced diet, en mano mani kare, ang'o mowinjo bed ni timo mondo jopuonjre gi ok beda ni gichiemo to gichamo chiemo maber? Onego bed ni nyithindo gi chamo chiemo miluongo ni balanced diet to mondo okonygi e ngimagi gibed gi afya maber. Fruits be onego bed ni giyudo kanyo ma samoro ok yudre nikech ing'e ni fruits samoro nengo ne tek.
mano nenere ni ok yudre. Koro mano bende dware ni pesa onego bedi ka sirkal ne nyalo bedo ni konyre gi the county mondo giriwre karachiel, koro pesa ni bende obed ni pesa maromo ma nyithindo chamo fruits, nyithindo chamo balanced diet, nikech mae mabiro konyogi e dongo margi. Kaka nyithindo ma apinygi onego bed ni gidongo ka ngimagi ler. Mano ema konyo kata e wigi ka gisomo to gisomo ka gin gi akili maber. Chiemo en chiemo, chiemo loso del, chiemo loso akili mar nyathi. Kok ochamo chiemo ma balanced to inwang'o kata dongo mare ma physically ma dendi digni adiga. Koro mano e gik moko ma bende onego bed ni rango kabisa. To nyithindo gi chiemo mimiyogi ni en chiemo makare manyalo konyo dendi gi ma dendi gi bed del motegno maber mabe geng'o kata tuoche matindo tindo. Erokamano ahinya. Ang'o ma bende inyal timo? Ang'eno mokwongo kanyo wasundo piny owacho ni sama koro iketo omenda e budget mondo giket pesa ne chendo ni. To kopogore kod mano, skunde, jonyuol, jopuonjre, ang'o gini ma bende gino wuon ginyalo timo? Ka paro kwa ng'iyo maber, skunde bende onego ng'e ni ginyalo bedo gi gimoro miluongo ni gifomo kata clubs. Ndalo manadhi school ne wantie gi Young Farmers Clubs. Aparo ni gino be pod nyalo konyo school. Ma school bed kata gi puothe moro matin ma lot oketie, ginyalo pidho kata olembe moko. Makoro skunde moko nitie matimo mano kabisa. Minwang'o ni maembe giri pona pone i school ka. Avocado inyal pidho e school ka ma igola gola to nyithindo chamo. Ok ochuno ni nyaka dhi ket ni jonyuol ng'iewo kata ni sirkal nyaka ng'iew. Koro ka ber ka skul nigi puodho otim kamano ero, sirkal bende ka ber omed omenda ni. Winjore ka erigo ni kia omenda ni gole ok okete budget ma 2024-25. Aneno ka jonyuol ywak kanyo kabisa kawacho ni pesa ni kogol to koro kara somo dhi bedo nade. An ka wapare kaka wang'iye kaka jok mong'eyo gima ma nyathi maber, wang'iyo ni pesa ni obi kaka nyocha obiro kata kok onyal biro kaka nyocha obiro cha to mede wiye. To jomondike skunde gi bende dware ni mondo ong'igi kata mana afya margi, jok matede skunde gi mago bende nitie kanyo. Chanjo moro be nyaka migi mamondo geng' nikech gimulo chiemo ma nyithindo chamo. Mage gik moko maparo na achiel kuom gik moko monego bed ni ing'iyo. Erokamano ahinya. Ang'iyo mana moko ote ariyo adek moko kendi. Insa ni Jael, chiemo mar nyithindo e skunde ok onego gol nikech nyithindo moko odak maboyo gi dala. Mano Injinia Odhis Matongo wuod Alego. Erokamano ahinya. Ronald Nyandere, nyithindo ok nyal somo gi kech, sirkal mondo oket chiemo kanyo ne jopuonjre. Ibende Insa kendi ni wamiyo luoro jatend piny William Ruto, wakwaye kanyo ni mondo oduok piny weche mag uchumi mapacho kendie mondo mi nyaka jopuonjre oyud chiemo. Mano kanyo Silvia kawuok e county no ma Migori. Alisa neno ka sawa orumo. Omenda ok oket kanyo. En which will en ni ogineno ni en gima ber nikech onya paro mane e higa mokalo ka jalup jatend piny odhi e piny mar Italy ka opako kabisa chenro no mar pidho jopuonjre e school. Dibed ni en which will, to ka en which will nitie ng'at mowinjo bed ni kaw ne okang' koso? Ok aparo ni en which will. Aparo ni ging'iyo kata maybe giparo ni ngima oselokre. To ok aparo ni ngima oselokre kaka giparo no, nikech kichiko iti kaka jonyuol ne ywak kanyo, aparo ni en gimoro ma nyaka sirkal par kabisa. To aneno ka migawo mochung' ne somo owacho ni gidhi kwayo jotend bura mamalo mondo oduok pesa no. Koro an bende kan ka erigo atemo mana medo duol niya pesa ni oduoke. To wach moro ni wich will cha ok apar ni gima muhimu kaka ma wich will nyalo bede. Nyalo bedo ni kata koro ne ging'iye e yo moro kata pesa no gineno ni mondo dhi otim, nikech awinjo ka giwacho kamoro kanyo ni nitie organization moro mabiro chung' ne nyithindo ma kuonde motuogo mondo oyud chiemo. Gima wigi will ni chiemo ni nyocha oseyarore odhi mabor modonjo kuonde te. Ok en mana ni koro sani en kuonde motuo kende. Koro miyo gima dang' awach ni wich will to kapar ni nitie
en mana nitie kaka ne ging'iye to kaka jopiny wacho nikech ma to ne en policy mar piny owacho madwa neno ni nyithindo ochiemo maber, osomo maber, nikech ka chiemo onge kaka mama moro wacho kanyono, nyithindo gi ok bi biro skul nikech kech kayogi, jonyuolgi ok bi kelogi e skul, to ka gibiro we skul e kore. Ok ine ka chiemo nitie, to nyithindo biro biro e skul, gibiro bet ka nikech nyithindo moko nitie chiemo noywayogi, kelogi machiegni. Gibiro biro skul, kendo gibiro somo ma gikal penj, kendo gibet e skul kaka ging'iyo ni giromre, maonge ng'ato chamo chiemo maber, to ng'ato chamo chiemo marach. Kata ka koro gidok e mier kucho, jomoko chamo maber, lakini nyathi man moa kamoro mochando, obiro dok e ot ka gimoro nitie iye. Koro an amedo mana kwayo sirikal mondo chiemo ni kik goli kaka ywak chande. To jo od bura mamalo, kata mana mine mane od bura mawinja ka wuoyo sani, gichung' motegno mondo chiemo ni kik gol e skunde. Erokamano ahinya. Mano kanyo Alice Kwacha, apisa kawuok e riwruok mar FAO e Kenya. Mano bade no Masiaya ka owuoyo e wach mar chiemo ne skunde. Gima bende koro kako tieko kanyero en ni ting' odong' ne jo od bura mondo wach makamano ging'i ni oduogo kendo obedo makare e budget ma hiko omenda 2024 2025. Erokamano ahinya Alice. Jawinjona wakawo mana thuolo matin, waduogo gi weche mathoth. Kik idhi mabor.